Nyakoromga juanga chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro en mar pok opogore. Odiochieng' ma kawuono mana kaka inene toka. Magi gin ranyisi pots mopogore opogore, agulu michweyo buore Nairobi ka. Okiny ma kawuono walimo gweng' mano mar Ngong Race Course buore Nairobi ka, kama agulu maket kod magi. Akeni isenenogi mabende oja pidhe maua. Ponono ni isenenogi to ikia kaka ilosogi. Okiny ma kawuono an ka mar teri kaka iloso agulu makamagi buore Nairobi ka. Machiegni chenro bed kodwa nyaka giko mare. Nyinga en Sharon Ong'aw. Antiere gi achiel kuom rawera mabende osebedo ka loso agulu gi buore Nairobi, mabende biro bedo ka nyiso wa tich mabende gisebedo ka gichako. Machiegni nye chenro mana kinyalo mana chako ulo nyingi kanyakla kod nying kambi ni Nyakoromga juanga. Nyinga an Collins Omondi Odhiambo. Nying kambi en Fine Tech Craft. Collins isewacho nying kambi en Fine Tech Craft. Akeni yudoru kanyo mana kinyalo nyiso Nyakoromga juanga matut. Fine Tech wan along Ngong Road, Dagoreti. Kibiro but Kenol ibo yudo kanyo. Kata wan gi display moko okinyalal kichopo Ngong Road kanyo. To manya wacho mang'eny gik mwaloso, waloso wine glass kaka nawacho mokwongo cha. Wan gi fountain, wan gi waterfall, wan gi Egyptian gi aina moko. Kinyalo nyiso matut kaluwore gi kambi mar Fine Tech Craft nuchako karang'o mochopo nyaka kumuntiere ka buore Nairobi? Mondo wagik kae, nawacho ni wan gi challenges matin, nikech mondo nwayud pesa no mwagik kae odwaro capital maduong' ok matin. Nikech kaka nawacho mokwongo odwaro nitie masinde monego watigo, mikweng'o, wan gi nyaka grinder gini. Koro wan gi challenges matin tin. Lakini wagone Ruoth erokamano nomiyowa teko mwachopo ka. Nyaka sani akeni isetimo tijni kuom thuolo madirom nade? Tijni an gi jatenda mana tieko skul nokawa dirego ne nwan ji auchiel. Jok moko at least owuok nikech negi ne a university, koro negi wuok, koro nadong' kode. En mano chako puonja tijni. Dhoni ok ni aseng'eyo ahinya, pod ipuonja. Manyiso ni Collins nyaka sani kaluwore gi mwandu mopogore opogore mabende asebedo kata mana kwaneno mabende moko kuomgi isebedo kinyisowa. Nyaka sani inyalo loso mwandu gi duto te, pots mopogore opogore, rang'iny mopogore opogore mabende waneno kae. Thuolo masebedo katime koran gi higni 5 sani. Collins akeni mar mondo mi ulos agulu mopogore opogore mag maua mana kaka nisenyisowa motelo, mwandu mopogore opogore mabende uloso. Bende naneno ka iriwo kuoyo moko kanya. Akeni material usugolo kanye? Mwandu madwarore ahinya. Simiti ema bet challenging matin nikech simiti dhi mang'eny. Simiti wanyiewo adware oko kuondegi. Kuoyo be mane adware. Wan gi adware oko kae mwaja dhi omega simiti, kuoyo gi dust mwariwogo kae. Wabiro waolo but tich ka. Ema koro kwadwaro wakaw mana matin tene wariwo kanyo. Ulosogi gi order mar ji. Koso nuloso alosa ng'at madwa nyiewo, madwa ng'iyo bende ong'i. Thoth twaloso mondo wausi. Lakini kwasegole ka kene ndara kucho kuma wane display no. Customer nyakalo to nyaneno kae wanyaloso ne gimodwaro. Koro kata obiro gi gimopogore wanyalosone. Ano kuloso pots rang'iny mopogore opogore ka, akeni designs mopogore opogore mabende aneno ka. Un mubiro kodgi, koso customers ema kelonu, to kubiro go ugologi kanye? Moko wamanyo mana internet, to moko customer okelonwa. Kaka moko mano watango ni Egyptian ginigo, mago customer nokelo, nobiro go, walosne. Koro bang' losone, wambo waneno ni product ni ber wanyaloso, wausne jok moko. Akeni jonyiepo target market chiro ugeto jomage? Onge ng'ato ma specific, lakini mana ka in wuon inyalo nyiewo. Inyabira bira, kin gi kamoro minyakete. Ibiro nyiewo iketa kumidwareno. Lakini mostly joman gi compound madongo kama nyiewo gi ahinya. Akeni kwa dhi nyime gi chenro ma kama Nyakoromga juanga oseneno pots rang'iny mopogore opogore, moko bende nie toki kanyo. Akeni pots gi gin ang'o mikete hie? Thoth pots gi muneno iye kae gi, magi ipidhe mafua. Mafua moro amora midwaro ipidhe iye kanyo. Kaka mafua tiyo oko elo, kaka lobno ikete iye tipidhe mafua no iye kanyo. Mago emomiyo waloso pots gi, inya keto dala ni neno maler. Ohala kohala okos ber gi achiedh nade mage. Collins iselerodwa nisebedo kitimo ohala makama kuom thuolo mar higni 5. Kopogore kata gi ber, akiani isebedo kata mana kiyudo achiedh nade mage. Wacha gi ber.
Ber maseneno kuom tijni miya thuolo mar ng'eyo gik tije mang'eny kaka welding, mason, plaster owuok mana kuom tijni. Wicho rangi be ang'e kuom tijni. Koro korka challenges, wan gi challenge mar capital no. Seche moko yudo ka customers nyiewo, moko nyiewo to wacho ni maduong' giduoko, lakini challenges maduong' en korka simiti. Mondo yud capital mar simiti no ema kelo challenges ahinya. Akina agulu makamagi kuseloso tuting'o gi nade kuom ranyisi samoro dwa gole ka kama wantiere Ngong Race Course ka kutere kata mne gwenge mag Karen ok ginyal tore. Kuma nene ni ok opek. Ok gipek ahinya kaka gineno gi yot. Nikech kaka walose iye kacha wambo ng'eni wan wuon mwadhi ting'e. Koro wakete mayot mondo wanyal ting'e water ne customer. Torruok mare tek nikech kaka natang'o ni mokwongo kacha watimo ne curing, waketo simiti moromo mondo kik otore. Kopogore gi Nairobi, ang'e ni Nairobi kaunti gi customers, akeni pinje mamoko kata mana Buore, kuonde mopogore opogore Kenya ka, be nuntiere gi customers, ugolo gi kanye? Customer magwa golo East Africa te, ok Kenya kende, moko wa Sudan, moko wa Uganda, biro nyiepo koni, lakini thoth mang'eny, jomang'eny wan go Karen, Lavington, Kileleshwa kuonde go. Collins, akeni piem chal nade kit ohala mabende timo Buore Nairobi ka, ineno ka piem chalo nade? Bende neno oganda mapacho ka oserwako kit tich mutimo, bende ginyiewo kata mana mwandu mabende uloso? Korka piem, to pok wayudo piem motegno ahinya. Nikech kaka nwachake, ji pok ofwenyo idea mwatiyogo ahinya. Lakini nitie joma temo, gimiwa competition matin. Lakini sani pod wan makoro waloso gi ahinya, makoro jok moko koro nitie joma biro mos. Lakini korka product mekwa wabedo trusted ahinya. Nikech ang'eni pots ka kuloso rang'iny mopogore opogore, moko kaka man toki kanyo, iwacho ni mago osetieki okwiche rangi. Bende naneno kata mana pichni mopogore opogore, rangi mabende uwicho, osebedo ka pichni. Rangi kuwicho yo machal nade? Korka rangi, kaka nawacho mokwongo, mamok wich rangi ni, nitie rangi mare. En gi rangi mar pi. Neno. Iwicho rangi mar pi. Nitie weather moko ma kiwicho mar mafuta ahinya. Koth kochwe, koth bigolo rangi. Lakini ainani, nitie kaka wadhi lose, makoro watimo ne sandpaper, makoro wawicho rangi, kibiro wicho rangi omako maber. Makoro kata ok dhi wuok ka koth ochwe. Mostly lakini wawicho rangi mar pi. Collins, ponono ni ng'ato samoro dwaro wuoso neno kata mana kit tije mabende utimo. Samoro onge kata mana Buore Nairobi ka, iyudo unade? Mbui untiere koso? Kuom odiochieng' achiel, wan gi molding enough. Kaka natame morka molds ka, waloso achiel odiochieng' achiel. Lakini moko nitie man gi molds ariyo. Lakini kobiro gi design mare, chuno ni ka ging'eny wagolo molds kata 3 kata 4 mondo tich odhi chap luwore gi duration momiyo wabe. Ponono ni ng'ato kawuono dwaro kata mana oda, kuom ranyisi e odiochieng' unyalo loso pots maromo nade? Samoro ng'ato dwaro mar mondo mulos ne pots rang'iny mopogore opogore dalane, kopogore gi ka, bende unyalo kata mana loso pots makamagi e dala ng'ato? Luwore ka gi duong'ne, ka pek ahinya kaka mostly fountain, ka duong' mokalo, magari ok nya ting'o, mago waloso mana e dalane. Lakini ka yot, waloso kata wating'o. Lakini embe kodwaro ni one kaka wachako, wanyaloso ne ma e dalane kanyo. Collins, mana kaka niwacho ni e kinde thuolo mar higni 5 mokalo, imbe ng'ato nomako badi mopuonji kit tich mabende itimo. Akeni bende unyalo chiwo tiegruok ne ponono ng'at madwaro mar mondo mi onyise kaka iloso agulu, maket kod magi. Akeni bende unyalo mana chiwo ka bende aneno ka untiere mana ji 3 maloso agulu gi, koso untiere ji mathoth, unyalo mana nyisowa? Wanya chiwo tiegruok, dokani wasetemo kamano. Jok moko biro, gineno gitiyo to giringo, giwacho ni tijni tek, ok ginyal. Emomiyo watema podi, manyaka chieng' ma ng'ato biro wacho ni watem koro aket chunya ka. Mana kaka iselero, akeni ka nipuonji in owuon, ka nipuonji tijni, akeni bende chunyi notho kaluwore gi tich matek ma bende tijni birogo? Chunya be notho mokwongo, lakini bang' kanyo nadoga fwenyo ni ok en tich achiel kende ma adhi tiyo kanyo, adhi tiyo tije mang'eny.
ma ng'ato ambe nya wuok kadhi aloso ne ng'ato gimoro kamoro. Akere sani Collins di nyis ne ko Ramogi Ajwang' nang'o tich ma bende otimo bende neno koserwake bende entiere gi yuto. Tijni kaka uneni en gi ohala mang'eny nikech ok en gik ma bechgi yot. En gi yuto maber, inya timo go gimoro dalau kata inya chulo go kata ot nikech Nairobi kae wan ka pangruok wate. E kind thuolo mar higni 5 Collins, akia ni nenori kanye kaluwore kit tich ma bende timo, pod ibiro dhi godo nyime koso oyo? Ageno ni bang' higni 5 amba bed gi mara, ayaw mara kamoro anya ndiko kata jomo apuonj ji owetega kata osiepega moko amba amigi tich kaka ambe nopuonja. Ne nyako Ramogi Ajwang' ma bende aneno chenro mar poko pogore, samoro ne gima wiwa wil godo kapok inyisowa kaka pots gi uloso, debed ang'o? Korka tich ka gima anya wacho sani, wachni ka koth ochwe, tiyo tek. Ka koth chwe wachni odiochieng' tiyo matek. Lakini ka chieng' rieny kama, tich bedo mayot. Lakini ka koth chwe ok inya tire nikech simiti nyaka tuo, nyaka watwegi neno. Koro mano gima anya wacho korka tich sani ma wiwa wil go. Collins, wachni mogik ne nyako Ramogi Ajwang' kapok itang'onwa kaka iloso pots ma kamagi debed ang'o? Wachna mogik anya wacho niya, amiyo Radio Ramogi erokamano kuom manyowa, watang'one gik mwaloso ka. Wageno ni bang' mbele kae wabo yudo customers mang'eny nikech ji mang'eny kia ni walosogi. Ji matin emong'eyo mobased Nairobi kende emong'eyo ni walosogi, lakini sani ang'eni kaka usemiwa thuolo mar lando kama, ang'eni nyaka Kisumu, Mombasa, Eldoret sani ging'eyo ni wan gi products aina gi. Nyako Ramogi Ajwang' gi lakseche eki adwaro chiwo thuolo makare ne Collins Omondi mar mondo mi onyiswa ni mar mondo mi gima chal kama ma keni giluongo fountain koso nang'o mar mondo mi ochop kama ochopeni ichako nade chakre chakruok nyaka chop kaka kama pots gi koro chako. Collins, papen mari mar mondo mi nyis nyako Ramogi Ajwang' tich ma bende timo okang' ka okang'. Kosemiye ndalo achiel otuo, kiny wabiro wariwo simiti gi process mane wachako go mokwongo cha. Lakini ratio bedo maber mondo kik obarre. Nikech kiketo ratio maber dhi barore to dhi miyo customer tich matek. Koro wabiro ka wheelbarrow cha, wakiko e iye kanyo, ema wachako keto mos. Kwaseketo mos, koro mae mold marwa. Chumani muneno ni, mae mold marwa. Ema miyowa shape ma gima dwaro kae. Neno. Koro sama koro iketo, iwiro mos. To gini ema koro ng'adonwa maber. Shape mwadwaro ema koro mae miyowa. Iwira mos. Nyaka sama koro bokaw shape midwaro cha. Koro bang' kanyo ema koro igole, ibiro ka. Kisegole kanyo, mae final product mwan go. Kuom macha, mae final product. Koro ibo timone curing ken kae, mos komodha pi. Bang' kanyo timone finishing. Kok uneno kamae, wakaw simiti aina ni. Ma simiti lilo, to watimone hardening. Timone hardening. Kose timone hardening, ema koro wabiro wawicho kae, wawicho iye, mondo wak kaka waterproof, kik pi wuogi oko, obeda beda consumed e iye ka. Koro bang' kama mae kose tuo, ema wabiro gi sandpaper. Wakaw sandpaper, warudho ka mos, koro bedo smooth. Kosebedo smooth, koro kanyo en ready mondo customer okaw product ne, odhi opidhgo kata mafua. Plant mora modwaro, onya pidha e iye ka. Koro mano ema wagolo kuom macha. Koro bang' kanyo, wan gi pots moko, mano kende. Wan gi aina ni. Wan gi ma waluongo ni wine glass. Koro wine glass ni, en opogore gi macha. En bet en gi mold mare. Kokuneno watweye, watweye. Koro bang' kanyo, en gi chumbe iye. Chuma aina ni, ema watiyogo. Wan gi chuma aina ni.
ma bet tin lakini gibet gibocho ga matin. Wan gi aina gi. Koro ma kwasetwe molding ka, watiyo gi chumani, waloso go shape ne mare iye kae mondo obed omaknwa simiti, makoro kata kwa gole simiti ok nya obore oko. Warogo nus. Piny kanyo wakawo kokoto ma gi kuoyo gi simiti mabet konk matin, mabet omako. Koro waole iye kae, ema wakete nus. Bang' rogo nus kanyo, wabiro malo. Malo kae, en koro kuoyo gi simiti kende, onge kokoto. Ema koro ibiro gi nyundo, kiseolo kuoyono. Kuoyono kik bed gi pi mang'eny, bed gi pi matin. Koro ibiro, igoyo mos, koro makore. Ema omiyo ok oket pi mang'eny. Koro igo gi nyundo, watiyo gi nyundo aina ni. Igo gi nyundo mos. To kapok awiye owil, nitie waya moko mwatweyogo gigi. Koro wechego gitindo tindo, waluongo ni binding matindo ka. Mondo wayani omake iye ka, itweyo mos maonge haraka moro, mondo okaw shape no maber, gin kik barre. Koro bang' kanyo, ma nang'isi ni wine glass mopogore. Ma be wine glass to en bet odiko matin. En kung'iye, process manang'isou kacha en ka podi. Waya cha ema pod watiyogo ka, pod wagoyo, waloso alosa, wakawo shape no, en be en gi mold mare. Process no, kiseloso kamano, imbiroge piny kaka nawacho mokwongo cha. Kiseloso kamano, the end product midhi wuok go en ma. Mae wine glass mokwongo ni, mar ariyo, to ma ema. Koro kisegole e molding kanyo, ikawo pi, ikete iye. Imiye kata ndalo 3 kata 4. Otim atima curing kende. Bang' kanyo, to koro igolo pi, itimone finishing. Finishing kaka nawacho mokwongo cha, kung'iye ok ober ahinya. Ineno, ok ober. En gi shape moro mok ber. Koro buche muneno gi, wan gi special kuoyo mwachungo, mwakawo, wabiro waloso go kuonde gi, mos wadino go buche muneno gi. Bang' kanye mwakawo simiti lilo mwatimone curing, wawicho. Aya, wan gi ma waluongo ni bad bath. Bad bath ni, kokunene opogore. Nitie bakunde, nitie gi stand. Koro mae kaka en ni wadhi loso iye ka podi, wadhi bedo gi mafua. Bedo gi mafua iye ka, makoro koserumo winyo idhi olne kae, kata inya keto chiemo kata pi. Makoro winjni nyabiro lokore kata chiemi. Koro process ne en mae. Mae stand ma piny no, en be en gi molding, kaka uneno. En be en gi mold mare. Bang' kanyo wanya golo mae to wagolo mold, to golonwa final product cha. Besen to ma. Besen ema. En be en mana gi mold mare. En be wadhi gole agola final product bedo kama. Onge gima opogore gi gite. Waya mwatiyogo cha ema pod wadhi tiye ma. Lakini mae bet opogore nikech en watiyo gi waya mesh. Watiyo gi waya mesh aina ni. Waya mesh ni, kung'iyo kae ong'ad bathe. Kaka ong'ad bathe ni, kwaseng'ade ka, wang'ade height mar stand nwa ni. Ema koro wabiro, wawinye maber, odonje bugo ka, mondo kwarogo gin kik tur. Koro mano e farm ne. Kaka uneno to simiti beda, resho onge gima opogore kanyo, resho en macha. Mano kaka watiyo kae. Koro mae to opogore. Mae opogore gi mae waluongo ni Egyptian. Egyptian ni, process ne e kaka mokwongo manatang'onu kacha. Koro en mana ma.
onge pogruok gi macha. Mae be watiyo mana gi wawang'o, wakao wan gi masin, wan gi welding materials ka, wawang'o chuma mana ng'isi mokwongo cha, ema wawang'o shape manie bathe kae. Kwasewang'o, wakao coffee tray, wakete iye. Kwasekete iye, bang'e waketo kuoyo maler, to bang'e wawinya, kisepong'e, tidhi winya winya mos. Owinyore makende, to ng'ado. The excess mo wan go kae ka, mae ema ng'adonwa maber, miyowa shape mwadwarono. Koro coffee tray wan go kae, ema watiyoga go. Samoro pok atang'onu coffee tray. Coffee tray ema. Mae coffee tray. Kung'iyo coffee tray wan gi roll achiel ka. Mae ema wakao, ema wakete iye kanyo, mondo simiti omakre, obed firm. E product marwa ni, simiti obed firm, makoro kata kwa pong'o, kik tim gimoro amora. Mondo bang'e wagole ka, wamiye time mare, waolone pi. Kwaseolone pi, wabiro watieko iye maber, waketo ne en gi handles moja keto ga ka. Lakini nikech onge mold, en handles waketo bang'e, wakao masin, wabiro wang'o handles go bathe kae. Koro watimo ne finishing maber, to en watero e display e ndara, kata wamiyo customer. Mane kaka watiyo kae. Mae be process en mana kaka moko gi, lakini en onge gimoro amora. En onge molding, en mwakawa ka shape mwaneno ni ber, mwanyakelo gimoro amora maber watimo, wakao shape ne maber, makoro bang'e wadhi golo ne kata mold no, kata wadhi loso ne fiber mold, mondo wanyaroge bang'e. Nikech nitie moko mopogore, watiyo nyaka fiber, wan gi mae. Fiber mold wan gi ma. Mae nwafwenyo ni obedo easier, mondo kwagolo kik obed gi buche mang'eny. Koro mae miyowa tich mayot. Ma kwagole, obedo smooth maber, maonge ni wadhi dino gi kuoyo kendo. Koro en nitie bathe nyamin gi en wariwe kama. Kwaseriwe, watweye gi nuts bathe kuonde gi, watweyo gi nuts, mondo omak maber, kik owe kata nafas. Koro wakao waya watwe iye ka, to warogo. Ma warogo aroga, onge wach ni waketo kuoyo kendo, ma warogo aroga kende, mondo obed strong, obed motegno. Bang' kanyo, wadhi yawa kaka moko go, waolo ne pi, katimo ang'o. Koro fiber mats gi nwafwenyo ni tijgi yot nikech magi bet pek. Kung'iyo kuonde gi te, magi molds te. Koro mae miyowa tich mayot, ema koro nwatemo miyo tijwa kik bet mapek ahinya, kech molds gi be olo ji. Koro at least watemo punguza holno, koro nwafwenyo ni waloso gi fiber mats be. Koro fiber mats gi, kata kwa wanya wuok, wadhi kamoro wanya wuotho go. Koro kaka asetang'onu gik aina mwaloso go, mago mana matin mwan go kae. Dokani moko, ok wanyal loso gi te iye ka, mana matin tin. Koro waloso gik aina waterfall, wan gi fountain be waloso gik mopogore. Ma gimoro amora midwaro, wanyalosoni. Koro wan inya yudo ae e Fintech Craft, e namba mar 07 23 782 414. Mano kuma koro inya yudowa, wan e Facebook mar Fintech Craft no. Ero uru kamano. Nyakoro Mgajwang' Collins oseleronwa kaka giloso agulu mopogore opogore, to ma bende akendo bende seneno ranyisi mar agulu maket kod mama. Kae iketo ne winy chiemo, samoro kata na pika koket pika, ema winy biro to modho, samoro magibito gi chiemo. Magi dito te giloso ka. Koko Nyakoro Mgajwang' gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar poko pogoro. Kinyi makawuono nwamenyonu tich, ma bende kambi mong'ere kaka Fintech Craft osebedo katimo buore Nairobi ka. Agulu mopogore opogore bende giwacho ni gintiere mbui. Collins osechiwonwa mbui gi namba ma bende iyudo gi agulu ka agulu, size ka size nitiere kod nengo mare.
Koka mano gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar pok opogore kaka pile. Kintiere gi pok moro amora itudori koda page mara mar mbui mar Facebook iyuda Sharon Ong'aw. Ichopo kacha indiko da ote to wabiro biro kama intie. Orituru masani wanere kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.